Riwruok mar wakeni e kar chung' od bura mayudore kaunti ma Siaya onyiso luoro margi ni tuoche kaka yaki e kind tuoche mamoko kod yemo iu kidek medore kuonde ma ikunye mula ahinya to e kaunti ma Siaya kaluwore kod ohala marach ma giwacho ni dhi nyime kuondego mar wilo mula kod del, gino ma giwacho ni koro nyaka tieki. E tok margi jofwamb weche jotelogo wacho ni ponono ni od bura mar kaunti ma Siaya orem mar kalo paro mar chik matayo ratich mine e kuonde kunyo mulago, to kata kamano nyithindo makiye nyalo medore nimar gisefwenyo ni nitiere joma chuo matiyo marach gi wakeni ma ok nyal donjo e bugni mag mula ma ikunye mula e gwenge ma Siaya. Wadagi wach mino bed kod right margi ma kodhi tich to dhi no dhi tich, ok ni okelo chiemo to en was kuoni mesa en was kech osenind kode kanyo ibiro ga tedo gigi. We say no, and it is a big no. Gold mining, cat sexual exchange osebetie, tuoche be nitie, HIV, spread of HIV and these sexual diseases mako joma mine gi to mako joma chuo. Koro gikone golni ok okonyowa, instead otieko ji. Omiyo sirikal kako wachuno, it is high time you take action, immediate action. One ni jowa matiyo gi duane gi machal nade, ngima gi dirit machal nade, mine gi brotho to koro gibedo kelo shida nikech nyithindo giwe makiye. Ipim kata nyithindo na gimotimre ka koli kelo pesa no chiemo e mesa ilur kaka itimo, kendo in ng'ama chiliel ni kendo ka idhi tiyo tich matek ma medi kata tuoche, to sirkal ma county nitie wacho ni wadagi, kendo wacho ni wademand ni kata law enforcement, the police onego bed ni keta rita kwe, onego bed ni timo patrols to ng'iyo mine ni tiyo kuro e conditions machal nade.